ni marwa niendi ok en kaka ma South Africa cha. Marwa niendi en ni japiny madhi dumbo ni ombulu. Manyiso niya podo yieni de lombri alomba ge japiny de gomba ka ge japiny mondo japiny odhi odumb ni ombulu kaka independent. Kadi bed ni ok idwa duond bura mora mora mondo iriwri kodi. Koro ok nyal register duond bura ni ma duond bura mar ojende mano pen chiko ko yienegi. To gimage wanyalo timo sani kuro kako ojende. Mopogore gi weche mag wacho one term, two term, no term, half term, weche mang'eny mag term gi. Wamedo mana ketho thuolo. De wamedo sundo serikal mondo kes midi winj juma manyien mantiere doho mar IBC ni mondo ket IBC in place. Victor ining'eyo kadi bed ni ok wadhi bedo gi IBC in the next 6 months inyalo paro kane bang' yiero kata tulo manotimre higa mar 2007 ne nitiere commission manolos mani dendo ni Kriegler Commission. The Kriegler Commission report no recommend niya duol mar IBC onego beni bedo in place at least 2 years igni ariyo kapok wadhi yiero. Ing'eni IBC kar ka anantiere gimoro miluongo ni Political Parties Liaison Committee. Wasikwa lalore gi duol mar IBC saka wang'iyo ikruok magin godo mayanga kata maber mar yiero. IBC kar ka nitiere gi weche mang'eny sana magiloso ga saa mar yiero. Gima de timore ni kadi bed ni ok wanyal bedo gi IBC e sama owinjore tanyalo nyisi maonge kiawa ni yiero mar 2027 ojende ok bi yudo gima gidwaro to Kenya ok dhi yudo loch maber ma gidwaro. Nang'o? Nikech mokwongo ojende mang'eny idhi lornegi oko nikech thuolo mar register gi kaka jogombulu ok dhi yudore. Mar ariyo sirikal neno ka sik ywak en kit sirikal te. Waonge pesa. Ka ngidhi loso duol mar IBC idhi ndusne mana IBC pesa moro matin tinyiso gini mane ndo chagodo uru gimiluongo ni manyuru gige procurement kanu chakuru timo godo ma bang'e ichaginyiso gini ya rituru supplementary budget. Sama giritu supplementary budget cha sama pesa cha chopo ochopo ko leo ma you cannot even okinya tiyo kode. Sama omi pesa ko leo Victor kare insani ka mi 10 billion ta niya 10 billion yadwa ni mutigo chakre ka sani nyaka sa paka dio dhiambo inya tiyo kode. Ok ditigo. To manendo mage kujanja masa moro serikal tiyo ga godo ka giseneno ka ojenda odiyo gi kamarach. Kata chien kacha kane wadhi ga yiero ne nitie gimiluongo ni voter registration suppression. To voter registration suppression ni en ni time mana kuonde mag opposition strongholds. Ino kaka tukiwa mag Nyanza kocha. Ndalo mane kwa winjire ke serikal ni do ka ni udwa dhinde jo korwa kocha to kits moko maricho moko masik hang mara kioro lwenda ne ni e chemistry manoko chajore ema nitero turwa mondo sama ng'ato odhi ni mondo dhi register kaka voter to riede line muda mang'eny sana chunye owacho ni yawa kodhi go na cham oko yawa doga ni oko oringo dok kata okotimang'o oko register oko ndikre kaka yago ombulu. Koro sani endi chandruok ma wan godo monego bende ojende ne kao maino margi to kete mopogore koro gi ng'anyo margo mag one term gi ok dhi konyo. Wang'iuru mbele kacha nito e one term ni idhi golo one term ni nang'o. One term katiba wacho ni golo mana through ballot paper. One term ni golo mana through ombulu. Idhi luto mbuchi kiwacho ni an ok adwar VOJ mane kinyalo golo one term. To ka wadwa mana go one term e ndara kar ka kata rema mamedo chwer to pod ok wadhi konyore. Wasunduru sirikal mondo los IBC e sama owinjore. Kose los IBC sama owinjore mondo koro wawuoguru oko kako jende to wadwa ka uru ombulu to banka ombulu mano pok wati